Moriere. Nitiere jomoko maseyo ni kimiyo ng'ato rech tipidhe odiochieng' achiel. Mano dho ngere mayoro wacho wachno. To kipuonje lupo to ipidhe ndalo duto. Ere pogruok gi kind gimitimo gi miyo ng'ato rech odiochieng' achiel? Nikech neno ka nyicha ni yawo ne jaduong' moro duka gi nyathine. En gima ber neno. Yes. Mano to ok dang' wawuondre. En gima ber neno kaka wuode ne go niero kamano. Yes. To chalo ka gimimiye mana rech madhi pidhe odiochieng'no. Idhi puonje lupo nade mondo mi omed puonjore kodhi mbele mondo mi omed gerore. King'iyo sisi kwa sisi, cases matimo gin waluongo ni dire cases. Dire makoro nyathi cha tho. They call you and tell Eric, the doctor said if you don't do the kidney transplant today or tomorrow, I'll lose my daughter. So what timo gimo ni dire cases. To waloko ngima ji. Okwamanya manya ng'at mania ya kawaida ni koro wayaone duka. To be wapenjo ji. Won to wamiyo ji net. Okwamigi rech. Wapenji ni jatelo. Tigi inyalo gombo timang'o. Kaka kijana mong'iso ni tuk. Mane gima nie chunye. To ini ana gombo duka. To an kipenja to kaya ne ng'ato duka to nodwa duka to apana amiye net. Amiye gimonya lupogo to kamiye rech. Amiye yie. Iluongo nang'o? A boat. Tamiye boat, tamiye net, tamiye nam. Mane gima sisi kwa sisi timo. Lakini sisi kwa sisi be timo tij piny owacho. Kech daraja manwagero Kisicha mano tij piny owacho. Nyithindo mwakonyo timo surgery mano pitch timo wacho piny owacho. Kech most of them to ni moko ni KNH ka. To jo KNH osani koro siep na ging'isa kata dier ni yath makama to onge. Daktari makama to waonge go. Koro yudo ni sisi kwa sisi timo tij piny owacho. Ineno? Koro okena na miyo jirech. Jogi konyo, jogi save lives. I can tell you of the 67 people, 14 of them, sisi kwa sisi saved literally. Ntie nyako miluongo ni Shali. Odak Jogorodka. Abro keto me picha ne sani tirengo tugo nyaka volleyball. Kano wayude to ne kidney ne fail. Ne otentie dialysis. Sani mingi no golore o miye kidney. Nyathicha sani koro ler yom to tuge sikul ringo malo nyithindo te. Koro 14 cases gin jo mane kasisi kwa sisi kodonjo to dikoro onge go kawuono. Dikoro wagomba kama chielo. Koro ana believe ni jo mwase konyo gi okwamiyo gi rech lakini wamiyo gi olow. To nitiere joma be seyo aneno nga nitiere uluongore ni Mzee Omanga. Wacho ni